Kenya is a democracy ma pod dongo, pod watin in terms of kaka wadongo. To nti weche mang'eny ma wuok ga ndalo elections, ndalo yiero jotelo. To many jotelo gin joma ko yier to the regime did last 5 years. Koro emomiyo IEBC en gimoro ma wang'iyo with critical eyes nikech mokwongo king'iyo polls miwacho mek Tiffany ji neno ni ogionge gi geno mamalo nikech gik mosebedo ka timore ok gin gik mamorowa. Alafu king'iyo duoko kaka bejo Kenya kineno trend kaka osebedo watiyo gi pesa mang'eny igini kaka elections medore kaka budget mar elections dhi mbele. But wapenjre ni elections gi the value, do we have value for money nikech elections bedo more expensive makata sani hapa ni wayai 47 billion sani wasedonja 61 billion. To wapenjre ni 61 billion ni only translate to quality nikech mngeni quality is one thing to penjo pesa no, demanding pesa no is another thing. Koro magi gik ma wang'iyo wadang'iyo ka IEBC kapo ni budget nyomigi to mngeni gikwayo budget sama Kenya wan gi projects mang'eny ma serikal timo, gin gi housing project, wan gi ndeche miloso, wan sani wan gi donors moko like you said the US makoro sani gitemo wuok. Koro ntiere a lot of things king'iyo in terms of economy masani timore. Kopo ni wakaw pesa ni to wadhi to wamiyo IEBC be gin jomoko madhi golo elections ma is worth that money. To what the quality mar elections gi, number one wang'iyo ni this time be wadhi bedo gi registration mar voters maber machako chon, kik warit last minute jionge cards maginyago go kura. Number 2 voter education. King'iyo last election ji mang'eny noko go kura, voter apathy nentie malo nikech ji mang'eny ogi believe a system mar election ni. Koro negineno ni afadhali kigigo kura nikech kata ka gigo kura to ng'atgi ok bilandi. To koro wang'ni kopo ni pesa ni idhi gol be gidhi timo mobilization, sensitization maber mondo ji koseyudo kura gidhi to go kura ka giseyudo ID margi. Koro ntiere weche mang'eny ma wang'iyo wang'iye maber to ndalo elections wan ka gi electoral violence ndalo nominations lweny ng'eny ji gore. IEBC ang'o ma gisiketo in place madhi make sure ni ndalo lweny especially joma miyo machunga wan ka gin magibedo ga gi threats mang'eny insecurity nikech gin joma miyo. Ang'o ma IEBC dhi timo different this time mondo